erokamano ahinya. Marceline, ikuodho na chien kacha nene chako donjo siasa kija higni 10 gi wiye. Nyisani to wuodhi kaka rawera, masani gikome gikene. Sani in jakom mar ODM bade Ruaraka. Nyisani to wuodhi osebedo nade ei siasa kae, bedo bende nyathi manyako osebedo nade? Mana kaka nyathi marawera ni owacho, ni an kaka Masi, nachako go siasa kan youth leader e ward level. Koro odiochieng' ma kawuono kaka iwinjo nowachono, wantiere gi structure maler mar ji 17 constituency ka constituency. Ka aeto, kore ka wan gi 85 rowere matindo 85 e ward ka ward. Koro 85 ni oyarore nyaka piny. Kore ka wan gi Gen Z manyiri matindo miluongo ni young captains. Koro an nachako kaka young captain. Ikuongo idonjo kaka young captain, iringo kibedo motegno matin, tibedo youth leader. Nabedo youth leader kamiluongo ni Mathare North, mano Ruaraka constituency. Koro kana bedo youth leader, tagoe kamano kapoda ategora matin. To ka chopo kama koro aneno ni arwako higa 40 kama, to koro noyiena laro kom mar women leader, nikech koro aromo bedo, nikech abe an ng'ama miyo. Koro aneno ni koro awuoge e youth leader cha, mondo abi alar kom mar women league. Koro najibwaga ma ayudo kom mar women league. Koro pod adhiya, nikech pok aneno koromo. Pod adhiya. Pod an gi lek mang'eny. Koro chambwani en chama machakore piny, mana kaka jathini owacho. Ma gima ne timre kawuono, ichako gi piny, kibiro malo. Tiende ni ichako at the cell, ichako piny, kuma ng'ato go e kura cha. Nitiere gi jakom kanyo. Kiwuok kanyo tibiro kamano makoro yudri ni in youth leader mar 17 cha. To Nairobi ka wan gi constituencies 17 e bwo rowere matindo 85. Koro mane kaka nachako siasa mayudora ka koro an jakom Ruaraka mar mine. Ageta mane ruma kama kawuono ntiere godo, no geto timang' kawuono. Odiochieng' ma kawuono kakineno ni en iluonge ni chama maduong'no, en gi wing mopogore opogore. Nitie wing mar yudhe, nitie wing mar women league, wan gi league mar jomong'ol, kore ka wan gi mainstream. Koro odiochieng' ma kawuono ne en odiochieng' mag yudhe. Iluongo ni rawera matindo. Iluongore ni Gen Z gi kizungu. Kawuono ne gidwago mbaka. Kigin gima gidwaro e chama. To nikech ne wan mine gi, ne gi luongo wa kaka wan bende gi wan mon 17 ma e Nairobi ka, mondo wabi ane kendo wawinji gin rawera matindo gima gidwaro e Nairobi ka. Nikech gin ema gi stamp authority kaka nyithiwa. Koro ne gigwela kaka jatend mine ma Ruaraka, mondo abi achikita e gik mane giwachonwa mane gidwaro. Yeah.